Yakoromo gi machiegni wadonje twak marwa ka koda Charles Owino ma ne en jawache lobi la kinde mokalo. Wadwano wago kode mbaka dakika par mar twak ma yochiek. Wadang'yo ni to ikruok mage mobila bedo godo e kinde mang'anyo makamagi oluongi kata e kinde mar apar ma ichich samoro nyalo bedo ni en ng'anyo ma nyalo kelo gimoro amora nyalo timore kaluwore kod samoro ranyisi mag ng'anyo mosebedo e kinde mokalo. Pacho bila hie to ringo yo machalo nade. Githulu ne kiyudo weche mag mbui gin achiel kuom gigo ma medo nyayo weche kata ji oganda ne medo chwale weche e kinde ma obila bende imenyo e konde mopogore opogore seche ma gidhi mondo giket arita e seche mag rapar kaachiel kod kinde mag ng'anyo. Gin ang'o gini hie maringo e pacho obila to ikruok bedo machalo nade e kinde ma oganda omore oko ka giwacho ni gimanyo ratiro to gin bende ratich gi winjo riti. Machiegni ahinya Charles Owino amora ahinya wagweli bang' thuolo machuok to yie mar biro mondo ilere ne jopiny nikech samoro ji ok ong'eyo gik moko nyalo timore tiseyo kuom jopiny kata iseyo kuom obila ma ochopo mondo rit oganda. Ang'o gin hie matimore ikruok mage mabedo e kinde moluong ng'anyo kata unji magalamoro ma samoro nyalo bedo gi gimoro amora mowuoke ma samoro koluwore kod chik. Ero kamano. Mokwongo kawuono amor aneno ka ogai marwa ma jakom Raila Amolo Odinga owacho wach mar sheria marito ng'anyo. To wacho maber ni kaluwore gi chik oyiene ng'ata ng'ata ng'anyo, oyiene ng'ata ng'ata tero petition, ibro wache gi dholuo maber. Tero ng'ur mar ng'ato mbele mar sirkal, jatij sirkal. Oyiene ng'ato chokruok, unya chokru, unyalo timo ng'anyo gik mopogore opogore. Yes. Lakini dwani time gi muolo, to kendo itime ka onge silaha moro amora miting'o, kata kidi en silaha, kata rungu en silaha, kata opanga, kata bunde. Ji te nigi haki mar ng'anyo. King'eyo ng'anyo mowach ni kiny notimre kiny, kaluwore gi gima notimre e ng'anyo mar Gen Z higa mokalo, nitie ji 5 manolalo ngimagi chieng'no. Nitie rowere 5 to gima notimre en ni familia mag rowerego nokwayo polis ni gidwa bedo gi ng'anyo mamuol kiny kachakre saa 4. To ne giwacho ni ng'anyo gino bro chakre to gibro luwo apaya ma Kenyatta Avenue to Moi Avenue to gidonjo Kenyatta Avenue to gidonjo Webera gi Mama Ngina to gidonjo Arambe, gidonjo City Hall Way to gidonjo the Parliament, giketo candles asto gidhi i office mar Ker kama gidhi rome gi Minister mar Interior to gichiwo memorandum margi. Bang' mano to ng'anyo no rumo. Awinjo ka jomoko wacho ni mokwongo ok en ng'anyo, actually kidwa luonge maber, ok en ng'anyo, en wuoth mamuol. Gibro bedo gima dhogere luongo ni procession. Ok en kata ng'anyo, en procession ma gitimo, wuoth mamuol ka giwuotho ka gidhi kuondego duto manyalo kawo seche 2. So familia gi ema nokwayo gi notify police. So jomiluongo ni Gen Z nyalo join wuotho mamuol no kaka ne familia ka okwayo. Ok en lweny. Idwaro ni Nairobi ema ochungo uchumi marwa ma Kenya ka. Omiyo wan gi welo mobiro timo ohala, wan gi welo mobiro bayo, wan gi dukni. To wasebet kwaneno ka jonjori biro e ng'anyo, gituro dukni ji kendo gimayo ji. Kendo lweny bedo maduong' gi polis, asto bang'e ng'ato ngimane lal, ka ng'ato ngimane oselal. To mane gima joma pingo sirkal bro wacho higa mzima. Omiyo gima nie wi obila kawuono ka ginindo. Yes. En gidwaro ni mondo ng'anyo makiny kata procession makiny kata wuoth mamuol makiny obed ni ji bro chokre kamoro to gichako wuoth kaka nokwano gi kaka ne gindiko gi yore ma giluwo nyaka kama gichope e yo mamuol maber.
to kopo ni ng'at moro ibro nwang' tok Moi Avenue kucho kata ng'ama osekalo yo madonjo Harambee Avenue, yo madonjo Kenyatta Avenue, madonjo Webera, madonjo Mama Ngina, madhi City Hallway, madhi Parliament, madhi Harambee Avenue, madhi Office President. Koyudi oko mar kanyo, tadieri okin jang'anyo mane oluong, mane jogo kwayo ni dwa bedogo. In ng'ama nigi wechene moko. Koro nyaka wawinjre kaka piny ni oyienwa golo pachwa, oyienwa ng'anyo, lako bed mamuol, kendo nyaka wabed waonge silaha. Ma kopo ni ng'ato biro gi yo moro mopogre gi mano, basi ok en ng'ama biro ng'anyo e yo mamuol, en ng'ama ketho chik. Orbeni make, kendo orbeni deal kode. To mar ariyo gima nyaka wang'e. Yes. Ni nitie kuonde moko ma chik otame ji dhi, gin restricted. Nitie sheria mo restrict. Kamoro kaka bunge en restricted. Kamoro kaka Dala Care State House. Ma gin kuonde ma kata mana police station en restricted. En kamoro ma kivamia to koro onge alternative. Especially kuvamia to ung'eny. Obilang notimango. Nitie gik mang'eny mwasenyiso ji. Yes. To ji ng'ato wacho ni wuoyo marach kiwacho. Ng'eni kata mana bunde ni adier ma Nyasaye ok en mar nego winyo. Omiyo ok inyal timo gimoro ming'eyo ni nyalo kawo ngimani. Mana ni mondo kaka nano ka nyithindo moko nondiko yuoloji margi. Ni gin kiny gidhi tho. Idhi tho ni ng'ano madwa dhaw kodi. Oye ng'ama dwa dhaw kodi. Unless in emi dwa dhaw gini wuon kata gi piny. Tero ote mane wi obila ma samoro onyisi kata omi ting' mar kiny dhi nyayo kwe. Nikech magi gin gik magiromo godo, iwacho ni kata in ineno ka nyithindo moko ndiko. Mae keto paro mane e wi obila ma winjo bende dhi rito kwe sechego? Ing'eno obila ndalo mang'eny kipuonjo obila. Tiketi matek e gima bro wang'o iyi matek. Ng'ato nyalo kata yanyi e training mari matek kabisa mondo gine mari temper mari obed managed. Kik ibed ng'ama ka ng'ato yanyo to ye wang' iwang'. Kaka gima nchi neno wik mokalo cha. Inyalo paro kijana manogo wiye gi rubber bullet makoro kelonwa weche mang'eny ni. Noyanyo obila. Obila cha en nyathi mathin, joma ncho ndiki mapok otiyo kata higni 2 e tich. To dhi ogo wi ng'ato gi rubber bullet e close range. To wi ng'ato barre. Gima rach kabisa. So orbeni nyaka po obila control temper margi, ich wang' margi, nyaka gibed ni ginyalo manage. Nwach piny te ng'iyo. Ng'ato biro timo ni gima rach mondo kiny. Kaka koro sani wan gi jo opposition. Families ema no biro mag joma notho ni gidwa timo procession, lakini neno ka jotelo mag opposition bago weche kata mani otende ka giwacho gima kiny notimre kiny. Moko wacho nyaka ni kiny en holiday, to kiny ok en holiday, kiny en chieng' tich. To giwacho mano kamano nang'o? Nwach gidwaro ni mondo nyithindo gi odhi ogore gi polis, moro ohinyre, moro tho, mondo chieng' moro gin gibete utegi gi watch TV. Naneno ka jakom Raila Odinga kane dhi e ng'anyo to dhi owuon. Nineno kata kowuok e airport obiro owuon, igoye gi pi, igoyo mtoke to biro owuon. To joma ngoche gi tok bi, gin gibete utegi ging'iyo TV to gioro nyithi ji mondo dhi otim mano. Dwa her ni koponi jatelo moro amora dwa timo ng'anyo mondo gibi, mondo gi lead jopiny, wach ng'eny gibe jomosomo, gin lawyers, gin okinde, mondo gi guide nyithindo ma gitimo go ng'anyogo e yo morubeni time ng'anyo. Kitimo tima ng'anyo mamuol, ok itur duk ng'ato, ok igoji gi kite, ok iwang' mtok ng'ato, obila ok en janeko manyalo goyi. Koro wakwayo ni mondo ji otem mondo ka gitimo ng'anyo gitim ng'anyo mamuol. An amor kabisa associate gi jodhoodwa. Aneno ka nyithindwa ma Kisumo, ma Migori wacho ni gin kiny gionge ng'anyo. Tang'eni giwacho mana mano ni wach jakom pok oluongo ng'anyo. Lakini daher ni kama wachope, ineno maturity ma jakom Giri ni godo, kata ma sirkal ni godo, kata ma wa leaders ni godo. Anyisi na mora ahinya gi gima winjo ka jakom wacho ni ng'anyo nyaka tim mamuol. Omiyo kwa nyalo endelea kamano kaka oganda, to kibineno ka jowa tho e ng'anyogi. Nwach jowa ok dhi kuro.
to ka jowa dhi kuro to nitie lweny e kind jowa gi polis tibono ka pod wan jowa ema timore nade. An asenyiso ji ni joluo nochako gore ne pinyni ndalowa beberu, manyiso ji ni kata ka nomako kuche jaluo manokuongo somo manosomo sheria Commonwealth Africa ka ne Nargwins Kodhek be mane yalo ne jo-Kikuyu. Kwa biro e wach mar Lancaster Conference neno ka Jaramogi Oginga odhi kuro, wabiro e wach mar independence, wabiro e wach mar multi-party democracy, ineno kaka jowa otiyo matek mothagore. But one pok wa benefit mwanong'o kata mana president e lweny mwasegore ne pinyni. Koro wadwaro ni mondo wa change tact marwa kaka oganda, ni wabe wanyalo bedo chien wane gima ji timo, to wane ni to ere formula mwanyalo tiyogo mondo watige sirkal, mondo wadonje sirkal, mondo wabe wa benefit. E seche ma apeini mikwano ma ne weg lit kata wacho ni joma ne owito jogi okwayo ni gibiro wuothe, achiel kuomgi en apaya makalo machiegni kod od bura maduong' kata parliament, iluongo ni Parliament Road. Wacho ni ka en kama oketie chike mageng'o ni kae mowinjo bed ni chope. Mar ariyo, apisi mar jatend piny gin achiel kuom kata kaka oyudi kanyo kiko picha oyaye tinyalo ng'isi ni ka ok oyiene timo mano, kendo inyalo nyisi mi chik ni ruch pichano kata mano inyalo keth giri mar goyo picha. Ere kaka obila dhi tiyo mar neno ni kuondegi onge ng'at morony kuom jok ma biro wuotho mos ka oponi gibiro wuotho mos ma kochopo kanyo to jaji ni mar paro mar gima notimore higa mokalo nyalo donjo. Ere kaka obila dhi timo ma samoro gigeng' jok manyalo bet kod paro ma nyalo chopo kacha to wigi chako paro gik manokalo chien ma gidonj e alwora mar od bura mamalo, kata gi timbe ma samoro nyalo ketho chik moketi mageng'o kata keta geng'a ne oganda chopo kuonde machal kamagi. Makosa mwatimo kaka oganda en dagi nyiso ji adieri. Nyathi manyako kitugo gi nyathi mawuoyi tibro mako ich kata ibro nwang'o tuo kendo ibro tho. Adieri no ji ok dwa wacho. Omiyo kata mana weche mag ng'anyogi nyaka nyis oganda ni ma e sheria. Sheria wacho ni iwuotho mos kata ing'anyo mamos to bende ni bedo maonge silaha. Ka ji nyalo timo mano to ji wuotho ma ji chope bunge to ji chung' mane dho bunge. Ka ji osechung' e dho bunge ka gidwa light candles to gi light candles oko mar bunge maonge wach moro amora motimre to ji chako wuok. Ka ji ochopo ofis mar president en Kenyatta Avenue, kata ndalo mane Jakom Raila en prime minister ne ji ng'anyo to biro e dho ofise. Ka ji ochopo e dho ofis mar president oko Kenyatta Avenue tikawo kaka koro familia abichgo kane gin gi memorandum, ji abichgo kende miyawo negi mondo gidonj mondo girom gi minister. Jomoko gi ochung' gi oko to gineno ka joka present petition ne minister. Mane gimoro be ni timo. To ka koro ubiro nudwa muko chiel, nudwa timo bas mano koro ji nyaka hinyre. To mane gimikwero ni okik timre. An mane momibo nong'o ni igbo keto bila mang'eny mondo chung' e dier apaya mondo rit joma ng'anyo, mondo kik jomoko wuog kando mondo bi ojonj kuom joma ng'anyo gi joma richo. To kada kopo nitie ng'ama rach e diergi to bed ni joma ng'anyo gi wegi nyalo kata konyo bila. Wadwa ni mondo wane yo ma joma ng'anyo wegi ka ng'at marach odonjo e diergi ginyalo konyo bila mako ng'ano magikete piny magikone wan wang'anyo mamuol ok wadwa ng'ama janjori ka. Wach mogik Charles watiga gi kanyo ni kaka obila, kaka janyuol, kaka ja Kenya ote ma in gore kinde manyo aneno ka moko kuom jomoko ni wacho ni ko obila joma noting'o runge ng'anyo manyo okalo joma mokalo. Ote mane menyalo miyo oganda ka watieko twak ma odhiambo ma kawuono e wimore. Ing'eyo ni kata mana joma biro ng'anyo seche mang'eny obila kogi. Wacho obila ok dwar lweny gi ng'ato. To ng'amo biro ketho gimoro kata joma oting'o arunge okoripo bed ni obila kogi. Mokwongo iwinjo ni wacho ni okoripo bed gi silaha. Omiyo arungu en silaha. Gimwa nyalo wacho en ni jok ma jo ohala seche moko gibedo gi frustration, gibedo gi chandruok ni inwang'o ni jopiny oseketo luoro kuom obila ma ng'ato dhi to turo duki to kawo gik moko to obila ok nyago e risasi.
nwacho bilo luor ni kogoye monege tibro tere e kot. Koro ng'ato biro gi chik, ong'eno obila nigi bunde, to biro gi chir, ong'eno obila nigi bunde, to ong'eno gima obila biro timo gi bunde ni otimore nadi? Onge. Mano momiyo ka jo business community nyalo wacho ni koro wabe wadwa rito ang'owa? Wadwa ritore kendwa. Nwach kobila ok nyal konyowa, to watim nang'o? Ma kila ng'o. Obila ok nyal konyo, watim nang'o? Omiyo jopiny nyaka mi obila authority. Ni ng'ama janjore to wayienu mondo kata ken goyo tiende gi risasi to ugo mondo utur. Mondo bed ni luoro moro nitie. Gimomiyo bati ng'ato ok nyal biro kama wantiere kasani. Yes. Nwach ging'eyo ni kibiro midonjo Royal Media ka sani to nitie obila oko ka bro goyi gi magina to ng'a bro penjo onge. Omiyo jopiny nyaka mi obila teko mar rito mwandugi, mar rito ngimagi. Kik bed ni jomoko bedo jonjori, gitimo gik moko mondo bilogo gi risasi asto bang'e giwacho ni obila rach kata obila timo gimoro. To timbe moko mabeno kaka koro nyathi moro manyocha go wiye, onge silaha. Kata obed mana notim ang'o, to onge silaha. Kata oyanyi, ok inyal goye. Gik mancho timre kaka mago jwanka. Ni ng'ato nie osemaki, otere sel, onge silaha, en helpless. Iwiro ng'ute inege. Mago gik maketho nying obila. Kendo miyo trust mar obila gi jopiny bedo marach. To jobila ni very important ne japiny. Ni en ye ng'ama itiyogo keto ni nyaka piny bed gi kwe madwarore. Omiyo jopiny gobila nyaka ti together. And jopiny nyaka konyo obila. Kiluongo ng'anyo to janjori obiro, in iwuon konyo obila, umak ng'ano, utere. Obila bro bedo mamor kabisa chieng' magineno ka jopiny wegi moketo ng'anyo mako jowetegi, nyiso obila ni bi mak ng'ani mok ng'atwa. Yes. Giko mar twak. Erokamano Charles kuom yudo thuolo mar biro Ramogi TV. Kendo amor ka jiwo wach mar tiyo kanyakla mondo ji duto te obed ni ng'ato ka ng'ato chung' e lainde mondo kwe kaachiel kod ratiro obedie. Erokamano nyakwa Ramogi mikete Ramogi TV. Aneno ka ji medo oro ote kae kendo giwacho ni puoch gi pak ne Charles Owino kuom loso motegno ahinya. Oganda mondo rit chik, obila mondo rit chik, mondo ngima kaachiel kod ratiro obedie yo makare. Kik ng'ato yiene janjore donjo e kind jong'anyo mondo oketh mwandu. Mano kanyo Brian Midiwo bende koni an asiro wach mar dhi e ng'anyo mar kwe. Sirikal otim ting' kata okaw ting' mar rito ratiro gi ngima oganda. Oganda bende ohore kendo gitem ng'anyo manyiso chir kaachiel kod chia gi nyadhi mar kelo lokruok to ok ketho mwandu. Ka ok kamano tamor ahinya. Director Dominic Kugo bende loso ka okona ni bati aneno Ramogi TV yo makare. Nyakwa Ramogi kendo amora ahinya kod kaka utwak kaachiel kod weche manyien. Nyakwa Ramogi mano ineno ka wendo mara osewuok achiel e studio, nyiso ni thuolo mar twak marwa orumo kendo wadhi e yweyo mana matin. Ka waduogo to weche mamoko manyien ma en Imore Ramogi TV.